kode makata koro turi to koro nyathi nyaka yie kode nyaka giko kose nyalo chopo kuma ng'ato nyalo loko paro kose koro kiloko paro to nyaka koro idog chien idok nuoyo kose ang'o manyalo timore. Aya. Ing'eni ECB ka onge nuoyo. En ana gwere to dhi. Kakuwuok ne kakodhi. Gima jak wang'e ni sani ibro yudo ka migawo motelo no somo otemo kabisa. Nwach kidhi rangi do ka kata kichako from preschool. Kidhi i website ibro yudo ka onego bed ni gini en gima schools onego bed ni cheko. Irango from preschool onego bed gi neno no magi ne nyithindo gi interest gi gin magi. From ma primary be nitie upper primary, nitie junior school and senior school. Koro gini gima timre gima nyaka wang'e mokwongo in nurturing every learner's potential. Jopuonj kaachiel jonyuol nyaka hakikisha ni gini en gimo ma ging'eyo to kaka asena wacho niendo wang' biro bedo ma onge janyuol mabiro ywak ni nyathine no schools manono dwaro no yiero magi to jopuonj omiye magi. Wachaba paro bang'e abro biro icheka kanyo maber pathway cheka mondo explain maler mondo jopiny ong'e. Kinyalo mana explain wasani pathway cheka no eyo makare mwalimu. Aya, koro i pathway cheka cha bro yudo ka ndwa sewuok e interest chande. Bo waseyudo ni nyathini dwa timo law kaka wakili kama. Gide kachata lafi ndiko kachano o lawyer. Kosendiko in a system kanyo no lawyer to dhi golo all the probable subject combinations. Iwinjo kanyo. Kagisewuok duto te. Koro en upon japuonj nyathi kaachiel gi janyuol mondo giyier skunde gi. Kanyo ma koro skunde abiro go. Wan gi skunde aboro. C1 wan go adek, C2 ariyo, C3 ariyo, gi C1 achiel. Gi C4 achiel. Wachak gi C4. C4 en school iwacho na a day school machiegni kuma nyathini biro ga somendo. Inyalo nwang'o ka nyathi nyalo wacho C4 mara awuok e piny luo ka tadwa mnan C4 mara obed ta Mombasa. Ni wachang'o en watne moro kanyo endo. Koro ibiro yiene mondo tim nadi oyier C4 kanyo endo. To kaduogo i C1 ka is under subject combination kaendo. Koro ka nyathino oseyiero iwinjo ko wach ni dwaro subject combination wadwaro na skunda aboro. Suppose ni ikawo kata achiel. Akaw ranyisi mar code machielo ST 1042. Mano tingo agriculture, biology and chemistry. Ibro nwang'o ni most of the schools offer this combination. Maka nyathi bro kawo this combination odhi yiero aboro gi biro wuok ka dichiel ma onge no kata C1 kata ma onge no C2 kata C3 dhi koso school momiyo biro dhi second subject selection. Gima nyaka wang'e kanyo owacho ni biro betie two subject combinations sivyo. To gima nyaka ing'e these two combination idhi mani the second one kikoso mokwongo cha. To kisenwang'o gi duto te to mane mibro kaw janyuol nyaka ridhika candidate nyaka ridhika alafu ko bedo uploaded. Aparo mano winjire. Koro mane itimatima kosetime C1 kanyo kendo biro to yawo kar C2 royiero schools mane C2 koki C2 kendo biro to yiero schools mane C3 kod